Weche mag somo en jopuonjre mawuok e kar od bura mar Ruiru kaunti ma Kiambu madhitimo penj madongo mano mar klas 8 KCPE kod mano mar jogreda 6 Kitsea dhi yudo chiemo manono kod pi modho mag chupa e kinde penjgo kane olose e kinde mano chiwo chek mar $2 ne chenro mar pidho jopuonjrego. Kambi moro mok mar loso yuto mahinyo chiwo chiemo manengogi ne piny mano mar bero ngima nyithindo owacho ni gitimo kamano mondo kony jonyuol ma yutogi ni piny e pidho nyithindgi. Jod bura makono bende nowacho ni jonyuol mathoth e kar od burano pok odok e yuto makare tok mudhusi ma COVID-19 rocho kuondegi mag yuto. Omedo ni kethruok mar kor lwasi to kod oro masani ogoyo tache moko kuom counties ma pachoka medo hinyo jonyuol. Harakati yetu leo ni kujiandaa kusaidiana na wanafunzi wetu wale wanafanya mtihani wa darasa la 6 na wale wengine wanafanya kwa darasa la 8. Kama vile mnavyojua mitihani ni 2, na kazi yetu kama Simon Ngafingana Foundation tukishikana na wapikaji wetu hapa wa Food for Education kuona siku zile 3 wanafunzi wetu watakuwa wakifanya mtihani watapata chakula ya bure kutoka kwa sisi, ndio waweze kuweka mafikra yao kwa masomo na kufanya mtihani kuliko kwenda kusubuka mambo ya chakula kama vile mnajua kuna kiangazi. In partnership with the Kingara Foundation, we were able to come up with a plan on the menu and the number of kids to be served during that period, and we are happy to be doing 3 different meals per day, and we've set up the purchasing of the groceries, of the cereals, of everything that we're going to use during that period, and we have a planned layout of how the preparation of the food is going to come about, how the cooking, the dispatch of the food, and ensuring that every other kid is served at their schools.